Pok wadhi kanyo kalure ni ya wacho wechego mag agwandruok manitiere e familia ka wang'iyo gigo manyalo bedo ni nyalo miyo ng'ato ma odak kod jaherane. Wachiw ranyisi ni dichuo modak kod jaherane kalure kod agwandruok magintiere godo mane manyalo miyo gi okaw okang' mar nego ng'at ma odak godo. Gwandruok ma kamagi ng'ato kosefwenyo ni nitiere gwandruok e kindgi ba oneno ni kata oneno ranyisi moko ni ng'ama koro adak go ni kalure kod gwandruok manitiere godo manitiere kindwa ng'ani nyalo kawo ngimana. Ji nyalo manyo kony kuonde kaka mage mar mondo mi buche mag nek mwaneno ni ng'ama dichuo onego min ode to notimore marach ahinya ni moro nonego min ode kata mbele nyithinde matende ni nyithindo modongo bende pachgi kinde duto bro bedo mana gi paro ni yawa mama wa ema nonego babawa kata baba ema nonego mama. Ok en gino makare ahinya. Ji nyalo manyo kony kuonde machalo kaka mage. Dr. Manya. Erokamano Joyce. Joyce ng'e gima seche moko miyo wabedo gi chinglo mar paro en ni wan gi shida to shida wani ok wang'e ni wanyalo yudo kony kuome. Pare niya mondo ng'ato koro kaw kata beti kata pala maneggo jaode kata min ode e mbele nyithindo. Gini ok ochakore kawuono. Gino osebedo kadhi mbele kendo koro gini osebedo kadhi mbele lakini jogi pok chalo ka gima omanyo kony. Ji struggle e miere, ji struggle e uteka, tiyudo ka pok ji okawo atua mar manyo kony. Nitie gimoro ka ni reactive to gi proactive. Dho kizungu wacho niya, kirito nyaka sa mogik kokimany kony, idhi yudo ka seche moko weche gi koro tek, seche moko kony no be pok nyayudo. Kony nitie, wan kata gi online therapist, wan gi online kata ki Google to online therapist, ibro yudo namba na, ibro yudo namba counselors moko, jahocho manyalo konyi. To pare niya, osiptal moro amora mar sirikal nigi jahocho. To pare niya, ineno Red Cross ka, office Red Cross moro amora, inyalo yudo jahocho. Gin kata mana gi namba hotline minyalo goyo iyud jahocho kakikonyi. Nikech iyudo ka seche moko kidhi nyono maka, kinyono maka ok ibi winjo lit sano. To bang' seche moko, iyudo ka koro iwinjo lit saa. Koro sami dwani gol tiendi, already isewang'e in the process. Koro ana gima nyalo nyiso jowania, wamanyuru kony jokama sama kony po nitie. Ineno ot kacha, kopo ni un gi gwandruok, tineno ka usetemo loso gigi to ok gilosre. Manyane a third party. Many ng'at moro manyalo konyou. Ing'eyo gimomiyo be seche moko wadhi e kanisa. Kanisa wadhiye mondo walos osiep, yani kata relationship gi jo mamoko, jok mong'eyo principles mag muma kata gik makamago. Jogi nyalo konyi. Pastor ni nyalo konyi, inyalo bedo gi elder ni nyalo konyi, inyalo bedo gi maybe anyone manyalo iluongo ni mentor nyalo konyi. Miyo nyaka koro wakaw atua. By the way, kok wawuoyo wechegi kata mana kanisa ka, kok wawacho weche thoegi, tang'isi ni pod wabi bedo kamarach moloyo mbele ka. Nikech adier society to is very frustrated. Ng'ata koro sani osejam wiye ringo koni gi koja. Koro nyaka wawach wechegi aching Joyce. Aya Dr. Manya yiena mar mondo